Fasoluoch arwakini machiegni anyinga Cleo Fasoluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Achije aboro moting'o jotich mago e wath ma Mombasa mano Kenya Ports Authority ochwele doho ma Mombasa kama odonjnegi kod ketho apar magin mago mag mibadhi mar omenda maromo $62,000,000. Achijego mano ochwale nyim jang'ad bura Alex Ithuku kata kamano okwedo ketho duto apar mikoni negitimo e kind tarik 1 dwe mar mano tarik 4 dwe mar 1 higa mar 2024 kod tarik mana thuolo machok mantie kar kanyo. Achijego e bwo okil margi Jared Mogolo bende kata kamano okwayo doho mondo mi owegi kod rambun ma ok oheo shillings 50,000. In the Republic of Kenya, being a senior clerical officer, Kenya Port Authority, and an agent of Chemiso East Africa, respectively, with intent to defraud, jointly obtained from the Kenya Port Authority an award for the tender number KPA/36/2014-2015/CE valued at Kenya shillings 62,732,772 by falsely pretending to operate a business entity fraudulently registered under your access to government procurement opportunities (AGPO), a fact you knew or being believed to be false. Is it true or not true, Robert? Is it true or not true, Id Arube? Kwa kedho wath ma county